No kaki lead jopin, but most importantly, Akwayo Kenyans. Mar mondo ang'eni holiday in Kenya, but adwoko Kenyans ni osenyiso ni waboyawo school on Monday. To holiday ni okwanya dhi pidho yen e pi, ok nya timre. Adwoko wadho Kenya ni wawuog guru in large numbers. Let us go to those schools that have been affected. Mar mondo, let us do the groundwork ourselves. Because as I realize ni government ok dhi timo groundwork for us. To nthindo ema dhi e skundegi. Koro wawuog guru instead of dhi pidho yen, let us go to the schools because okwanya dhi pidho yen e pi. Most of these schools have been submerged. So wawuog guru, wadhi wabed piny gi the school bodies and we discuss kaka wanyalo konyo schools, kaka wanyalo rebuild of our schools as Kenyans, because kwa rito pesa mege CDF gi ok dhi timre, dhi bedo ma difficult. Engage pesa ni in one or the other ok odhi wuok. Interest ng'enye pesa ni makoro kata komiwa kata gimoro 10 million. At the end of the day, how many schools can 10 million rebuild? Wawuog guru as Kenyans, wadhi e skundegi. Let us rebuild our schools tomorrow. Let us work with our children. Let us show them what it looks like to value education. But most importantly, parents, brothers, sisters, mothers, aunties, uncles, leaders, tomorrow, instead of planting trees, let us go to schools. Let us rebuild our schools. Let us put the infrastructure in place so that our children can go back to school well on Monday. Erokamana inya Victor Otieno jalonyo weche mag telo kachiel kodin Brenda Ongalo kuom kaw thuolo maru okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wabed kod twaka kotudore kod chala mar Kenya. Nyaka Ramogi Jwang in benda goni erokamana inya kuom bedo kodwa nyaka gisani mwachope giko mar twak marwa. Ote magi aneno